Achije mitudo gi ndhicho mar jaod bura ma Juja George Koimburi koro we thuolo kod rambun mar $300,000 ng'ato ka ng'ato. Matok jang'ad bura Caroline Mugo chiwo ng'eto ni apisi jamin wach kod apisas mochung' ne nonro wachno nokochiwo ranyisi moromo mamedo dino ne achije go e tesend obila e finya kidi ne giler. Enyim jang'ad bura Caroline Mugo ne en ywaruok makagi kacha e kinde manoketa apisa mochung' ne nonro Nicholas Njoroge itago maliet malero ni en odiechieng' mane manomaki achije mitudo gi ndhicho ma jaod bura ma Juja George Koimburi. The DPP wrote, did the DPP tell you to conduct any further investigation with regard to those offenses? You may just look at it. Njoroge nokwayo doho ndalo 15 mar medo dino ne achije Peter Kiratu, David Masharia kachiel kod Cyrus Kieru kondala 14 madino ne Grace Nduta makaluwore gi lipod obila ne ni kamoro achiel gi Koimburi odiechieng' manochiw lipot ni ondhiye kendo lal kode. Kaluwore gi Njoroge, achijego ne nyalo rocho nonro ponono ni owee gi thuolo. How will the freedom of these three people, at least the first two people, prevent you from obtaining medical reports or recording a statement? Now I get you. There will be none. There will be none. There will be none. Okinde mochung' ne achijego e bura kata kamano nowito oko paro mar Njoroge kagiwacho ni onge yo moro amora ma achijego nyalo mona apisas mag okwach kich maka achije mamoko kod dayo dhogi. E ng'eto mare, jang'ad bura Caroline Mugo owee achijego gi rambun mar $300,000 ng'at ka ng'ato wirani onge ranyisi moromo mar medo dino negi. Kata kamano, ochiwo chike ma achijego winjore lu nyaka tarik 17 dwe mar auchiel kibiro winj burano kendo. I will grant the respondents pre-charge bail but on the following conditions. Condition number 1, each respondent shall be released on a bond of 1 million plus one surety of a similar amount. In the alternative, each respondent may be released on a cash bail of 300,000 with 2 contact persons. The respondents are barred from communicating with any of the witnesses either by themselves, their agents or their proxies. The respondents will report to the investigating officer weekly or whenever summoned to the police station until the court otherwise directs. And lastly, the prosecution may be at liberty to apply for the cancellation of the bail terms granted to the respondents herein in the event they breach conditions 2 or 3 which are stated herein above. Komachielo, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ojiwo jood bura mondo mi omed rido chike matayo ndhicho kod joma chano ndhicho gi owuon mowacho ni sani omedore. We have also now seen cases of this matter has now escalated to a level where in the situation we have been handling this week, where a member of parliament is abducting himself. And this is serious because a member of parliament is a person who occupies a very high office. And this comes after we lost another member of parliament who was unfortunately shot, and the case is in court. So when a member of parliament participates in this very comical act of self-abduction, it generally creates despondency among the population, and it also lightens, it makes cheap and lighter a serious subject matter of abduction. Efinya Kide, Ramogi TV, Nairobi.